Nyakaramugi Ajongo chopo kanyo sa 12 mar okinyi. Erokamano ahinya kuom bedo koda e chenro mar Upiny okinyi ma kawuono machakore sani sa 12 mar okinyi nyakango mol kanyo sa 5 mar onyango. Pile ka pile Nyakaramugi Ajongo waikoni chenro ma iye lach ahinya to odiochieng' ma kawuono ma weche mopogore opogore medo timore e pacho kae. Nyakaramugi Ajongo bang' mae abobedo ka kelo ni weche manyien mar mondo mi bed kod ng'eyo e weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Bang'e nonro mar gazet okinyi ma kawuono, gazet mar Daily Nation achiel kod The Standard mantiere gode studio kinyi ma kawuono omenyo mano ng'anyo mar 88 mano bedo odiochieng' manyoro bore Nairobi kae. Obila mago ma kelo kwe e kinde mag ng'anyo ne obedo kod rakruok kata ng'wech makoni kod kocha kod rawere manowuok oko mar mondo mi ong'any e boma ma Nairobi kae. Kae bombe moko to nyalo wacho ni weche nokwe kendo chenro mag ohala ne dhi mbele e yo makare. Mane wach maneno ka gazet ma Daily Nation kachiel kod mano ma The Standard omiyo peka odiochieng' ma kawuono. Ka bende wang'eno odiochieng' manyoro jotend migepe ma yande ogwel kendo waneno ka od bura opiedhogi ka giromo tiyo e migepe mopogore opogore kata oyo. Odiochieng' manyoro ne gichamo muma mane kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto. Ka bende nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto nonyisogi nonego bed ni giketo maino e neno ni gitiyo ne jo Kenya e yo makare. Ka bende ojiwgi mar mondo mi gikeda kod mibadhi e pacho kae. Magi weche babe naneno ka gazet omenyo kinyi ma kawuono. Ka itielo mar adek Nyakaramugi Ajongo governor e county ma Meru mano Kawira Mwangaza othich kendo e tielo mar adek. Penjo eni bende wang'ni obro bedo ka otonya e kinde mibo bed ka ichwalo twak mar thiche oko e nyim od bura kata mano mar malo kachiel kod ma seneta kose oyo. Mago duto abo bedo ka lidhoni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Bang' mano Nyakaramugi Ajongo kango chopo kanyo sa 1 mar okinyi anga kelni twak mokwongo e chenro mar Upiny kama bo bedo kwa twak otudore kod sirikanda manywanda. Nyaka sani koro wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto ne ogwelo moko kuom jogo mawuoka e kweth mapingo piny owacho mar mondo mi okonye e bero sirikal mare. Ma onyiso nang'o to bende obro konyo ahinya nyate bero sectors mopogore opogore e pacho kae kachiel kod kedo kod wechego mag mibadhi. Mano e mbaka kata twak mabo bedo godo kinyi ma kawuono kod jalonye weche mag dongruok kachiel kod janon weche mag siasa mabo bedo godo e studio okinyi ma kawuono. Nyakaramugi Ajongo wang'eni chieng' tich abich ka chieng' tich abich wabedo kod chenro mar ng'e jothumbewa mibo bedo ka iyudo okinyi ma kawuono achiel kachiel kikelo ni kanyo kod Solomon Atito Kafaya. Bang'e tabo bedo ka tayi e twaka e chenro mar mbako romo kama bo bedo kwa goyo mbaka kod rowere mar mondo mi wawinjane pach rowere ahinya kotudore kod chala mar Kenya kama Kenya ochome gi sani. Odiochieng' manyoro no luong ng'anyo kata kamano ne waneno mana kwan matin kende mag rowere manowuok oko mar mondo mi oriwre e ng'anyo. Kopogore kod mano jotend migepe no chamo muma. Geno mane marawere nitiere godo ne jotend migepe makoro sechako tiyo ayanga kochakore odiochieng' manyoro kaluwore ni odiochieng' manyoro ne waneno ka moko kuomgi olimo nyaka apisegi kama gibro bedo ka gitiye kaka jotend migepe. Nyakaramugi Ajongo kawuono ma en chieng' tich abich bende wageno mar yudo chenro mano mar piedho mano do Attorney General ma pacho kae kachiel kod jatend migawo machielo ma yande pok odadhogi e nyim kamiti mochung' ne wechego mag appointments e od bura mamalo. Chenro makamano igeno ni biro bedo ka chakore sa 4 mar okinyi kendo biro bedo kwa kelo ni godo achiel kachiel. Omiyo chako tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 236000 kaka pile. Mbui maro mar Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Machiegni kendo yud thuond weche ma wamiyo pek. Watoto hawana kitu ni kalamu tu. Kwa nini wanapigwa? Ng'anyo karka teko ne urumo. Koro wamigi nafasi mondo giti. Tukusetiyo. To le mama yudo kuyecha. Ubekel wakono obe wachamie. Watu iko chojo. Will well and truly serve the people and the Republic of Kenya. The first of these areas covers accountability and the fight against corruption. They are the people who have really sabotaged
the development of this county and not the governor. For the ayes are 49. And the governor stands in peace. Nyakwara Mogejwang magi weche manyien okinyi makawuono bed koda nyaka giko nyinga Joyce Oduor. Jatend piny Kenya William Ruto onyiso jotend migepe mochamo muma ni gin kod ting' mar rieyo migepe maggi kendo neno ni gitiyo ne jo Kenya gi chunygi duto. Koloso e kinde mane jotend migepe go chamo muma, jatend piny bende onyiso jotend migepe manyien mondo oked kod mibadhi kendo keto dwach jo Kenya mokwongo. George Bati miyowa mathoth. I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya. Nyaka uti kendo kel dwoko makare. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. Mane ote ma jatend piny William Ruto miyo jotend migepe mochamo muma kawuono e par jot mare Nairobi. E kinde twak mare jatend piny onyiso jotend migepe go ni gin kod ting' mar tiyo kod bidhruok, tieko mibadhi kod kothe duto kendo keto kenge mag kedo gi jo mibadhi. The reconstituted cabinet therefore will accelerate the attainment and will build on this solid foundation already built over the last 2 years, but additionally will focus on the following critical areas. The first of these areas covers accountability and the fight against corruption. To enhance accountability and promote responsibility for the use of public resources, we shall introduce measures to levy a surcharge against any accounting officer or other public officer who has, by their action or omission, occasioned loss of public resources. Jatend piny bende omiyo jotend migepe go ting' mar luoko i migepegi kendo kedo kod jotije manyawawa kokalo iketo lai mar yango jotije mag sirikal. To eliminate the ghost worker payroll fraud at all levels of government, we shall also implement a unified personal identification system for all persons working across all arms of government, including constitutional offices. Onyiso jotend migepe ni gin kod ting' mar biro kod chike mar konyo piedho kendo neno ni jotije piny owacho oyango ne jopiny mwandu magin go. Cabinet shall introduce a legal and institutional framework for mandatory and continuous vetting of all public officers. The same framework will provide the repository for wealth declaration across the entire of government under one office. Jatend piny bende onyisogi ni giikre mar loso chike mabiro chiwo arita ne ji machiwo maling'ling' e wi timbe mibadhi kendo tiyo machiegni kod od bura en ne ojiw kembe mathurka. And for this reason, the reconstituted cabinet shall consider relevant amendments to the Witness Protection Act to enhance appropriate incentives and forward the same to Parliament. The reconstituted cabinet will also collaborate with Parliament to develop legislative measures to promote local manufacturing, value addition, and job creation by restricting the importation of those products that can be competitively produced by our domestic industrial capacity. Koparo ne gini ting' momegi en mar tiyo ne jopiny. Jotend migepe mochamo muma onyisi mondo ne nigi keto chunygi e tiyo ne jo Kenya. The privilege to serve in positions of such high responsibility has come to you with an immense duty to do everything in your power to ensure that Kenyans receive the best services from the government efficiently, without discrimination, and without delay. I urge you, therefore, ladies and gentlemen, members of my cabinet, to go forth and from this day focus on delivery and dedicate your time and effort to the implementation of the various strategies, programs, and projects that the nation's transformation demand. Ne joma nyalo paro tiyo gi telo margi e chopo dwachgi giwegi. Jatend piny William Ruto paro ne jotend migepego ni gin kanyo e lo jopiny kendo dwach jopiny ema nyaka bed mokwongo. As champions of the nation's development agenda, you will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of
their resources. I encourage you to make the people of Kenya your first and only priority, and to never let your own interests come in the way of your duties. Kakoro ofungu mar tich omega yanga kendo bendera koro fwadhore e nyamburko magi. Geno mar jopiny ni jotelo gi biro kelo lokruok ma jopiny osebedo go gi geno kendo loko sigana e telo mar piny Kenya e kinde ma jatend piny William Ruto chako tielo machielo mar neno ni piny owacho mare ochopo geno mar jo Kenya. George Bati, Ramogi TV, Parjot mar jatend piny, Nairobi. Tok chamo muma mar apisi e kar jot mar jatend piny Nairobi odiochieng' manyoro, jotend migepe manyien nokawo yore mopogore opogore ka moko nochimo apis tir to mamoko nobago nyasi mar duoko erokamano. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nochomo apis mare tok chamo muma ka nyawadgi mar ohelni matindo kod riwruoge mag Saga Wycliffe Oparanya to ne ochomo kar dak mare ma Karen kama nyuola kod osiepe ne rite kod nyasi mopie. Chenro mar chamo muma mar apisi mar jotend migepe manyien 19 nochakore okinyi mang'ich e kar jot mar jatend piny mantiere boma ma Nairobi. Tok chamo muma, jotend migepe go nosidhi ayanga mar chako tich ka nyamburko maggi nochwe bendera mar nyiso ni koro yangi kod sirikal. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nochimo apisi mare tir tok chamo muma. Mbadi ne orwaki apisi mare kod apisas e migawo mar omenda. Kata obedo ni okoloso kod jofwambo e odiochienge mokwongo e apisi, kit wuoth kod chia mare ne nyiso ni oikore mar telo ne lemono ma en e siro maduong' mar ochumi ma pacho ka. Komachielo, nyasi notimonewa e kar dak ma Karen, Nairobi. Anyuola kod osiepe mag jatend migawo mar riwruoge mag Saga Wycliffe Oparanya nobago nyasi makende mar duoko erokamano ne welo mar Oparanya. E twak mare mokwongo kaka jatend migawo, Oparanya oduoko erokamano ne Ruto kod Raila ne welo mare. Nimshukuru kiongozi wangu Raila Amolo Odinga ambaye tumefanya na yeye kazi kwa miaka mingi, na pia kwa Rais William Ruto kuniteua kuwa mojawapo kwa baraza la mawaziri. Oparanya kata kamano nyono kar tiende ni pod oja ODM manitire i Azimio kendo donjo mare sirikal ne en mar reso piny kaluwore kod ng'anyo mathoth mane ibago kod rowere. Tuliona inji inaenda vibaya na tukaamua kupitia kwake Raila Amolo Odinga tusaidie inji hii, kwa sababu ikienda mabaya itakuwa kwa mabaya kwa kila mtu. Bado sisi tuko ODM na bado tuko Azimio, tutaingia ule mkataba wa kusema tumeungana na UDA. Moko kuom jotelo mawuok e imbo mar Kenya mabende ne ochopo e nyasi no okawo thuolo ni mar duoko erokamano kuom welo mar Oparanya ka ginyiso geno ni odhi tiyo tich makare. We want to thank the president for seeing it fit to appoint His Excellency Wycliffe Oparanya in the government of national unity, and we are confident that he's going to go a long way. The people that we want to grow, the people that we want to lift up economically, this is a ministry that really touches on them. And somebody like Wycliffe Oparanya, as a man who has served as an MP twice, he has served as a minister for national planning and Vision 2030 and as a governor. And not only as a governor, but he was the chairman of Council of Governors in the Republic of Kenya. He has what it takes to steer that ministry. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi oduoko erokamano ne jatend piny William Ruto kuom miye lemo e sirikal kaachiel gi josiasa mamoko e duond bura mar ODM. Ka otwak kod Ramogi TV bang' chamo muma, Wandayi bende oduoko erokamano ne ogai mar ODM Raila Odinga kuom sire lwedo ka osingo mar keto maino e duoko piny nengo mauta kod sitima e bwo telo mare. Bende osingo mar rakore aching' kod lal mar sitima ma kinde ka kinde mosebedo guonyo e bwo telo mar jatend migawo machon mar teko Davis Chirchir. Gimoro ahinya ni kawuono ochamo muma kendo aduoko erokamano maduong' ahinya ne jatend piny mar Kenya moluor William Ruto to kod jatendwa mar Azimio moluor Raila Amolo Odinga kuom timo gima gitimoni.
adwa mondo achiw singo ni jo Kenya duto ni kawa donjo office kaka wasedonjo ni koro adwa tiyo nigi mokwang'iyo chien kendo ang'eyo no gima chando gima duong' ahinya en nengo mar stima to kod nengo mar mafuta to moloyo mano en bende wach mar stima lal sakasa. Okay, koro gima duong' man go mbele wa kaindi en tiyo kanyakla gi jo Kenya mondo waked kod gigo machando gi sekta mar energy kod petroleum ni endi ka wariwore kanyakla e sirikal ma moriwo jo Kenya duto mwadonje sani kawuono. Okay, en poche gi paka ahinya ni jo Kenya duto kwa jumla kuom ng'ado bura ni nyaka wuoth kanyakla ka wadhi mbele mondo waked kod gigo machando jo Kenya duto ka wan kanyakla. Obila odiochieng' manyoro omako ji 174 ma itudo gi bago ng'anyo e tok chika. Ogai mar obila matiyo e yor kojolo Gilbert Masengeli oyango ni jogo mane obago ng'anyo odiochieng' manyoro ne ok omi puoth ne tayo chenro no. Masengeli ma oloso seche ma odhiambo bang' ng'anyogo wacho ni ok gineno midhiero kipimo gi ng'anyo ma osekalo. Kata kamano okoni pod giluwo ndach achije mamoko. Minimal skirmishes were witnessed in downtown Nairobi, Kisii, and Migori towns where attempts by goons to loot property was effectively thwarted by police officers. Unlike recent demonstrations that were marred with wanton destruction of property, looting, injuries, and loss of lives, today the country remained peaceful and normalcy prevailed. Except in Nairobi where one officer was injured, we also arrested a total of 174 suspects, that is 126 in Nairobi, 22 in Kitengela, Rift Valley, 26 at Emali in Makueni County. Consequently, the National Police Service would like to take this opportunity to sincerely thank all law-abiding Kenyans for preserving peace and maintaining law and order across the country today. Kenya is a democratic country, and as a service, we wish to reiterate our commitment to promoting democratic policing that upholds the rule of law, professionalism, transparency, and accountability. Obila odiochieng' manyoro okawo ting' mar geng'o rowere kata rawere kik chokre kendo kik yud thuolo mar bago ng'anyo mar nane ma gichano bago odiochieng' manyoro. Obila ne oketo roadblock mag geng'o nyamburko mating'o jowuoth kik donj e chuny boma ma Nairobi ka jowuoth moko ne ochuno ni nyaka wuoth mana gi tiendgi e chopo wuodhegi. Kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, kwan obila mathoth oketi e apeyni ma Nairobi kod gwenge mamoko ma ng'anyo thoro timore. Nen ng'anyo mane rawere kod riwruoge makendo ratich oganda ochwako ni dhi bedo mana tipo. Kata kamano, chal ni ikruok mar obila bende ne ochopo e rang'iny mamalo. Kwan obila e gwenge mopogore opogore ma pacho ka ne ni malo kipimo kata gi ng'anyo mosekalo. E apaya ma pacho ka ahinya to mago manie boma maduong' ma Nairobi ne oketi arita motegno. Umetoka Bungoma kuja kutafuta Nairobi pesa, lakini wametufungia barabara. Ona sisi ni wana magari, tunaendesha barabara magari, lakini tunakaa tukipikwa mawe, barabara zimefungwa, hatuna nyuma wala mbele. I'm headed to work, but tumefika hapa Kangemi. It's not that easy for us because tumefikishwa na we were headed to town. Personally, I'm going to Kilimani. I'm going to work. No, they are not being turned. They are not being turned. We are just trying to regulate. We are just trying to regulate who gets to town and who is not. You know, there are those people of bad will, and they want to get to town to go to MAME, cause MAME or a robbery kind of whatever. So we are trying to avoid that. But we are just regulating. Any other person of goodwill, they travel back to their normal place of destinations. Apaya ma Mombasa Road no keti roadblock mar geng'o nyamburko mating'o jowuoth kendo ne ochuno jowuoth lor gi gwenge ma Sabaki kapok ochopo wuodhegi madonjo boma Nairobi. Kutoka hapa mpaka mali naenda inachukua almost 2 hours kama natembea mguu. Gari inachukua dakika kama 45. Jogo manen kod nyamburko mag giwegi bende no go peksen kapok no yiengi kadho roadblock mar obila. Tumeshukishwa kwa gari, tunaambiwa kwa sini majenzi juu kwa gari hakuna wazee na tunaenda Nairobi na inatakikana tufike salama. Sasa sijui ya maaskari wetu wanataka aje. Eranda about Manyayo Stadium roadblock no keti mar geng'o ji ahinya to mawuok e kadak malang'ata kod alwora mage. E apaya mathika super highway machini kod paw tuke makasarani
obila noketo roadblock mar geng'o jong'anyo kik yud yo mar donjo e chuny boma Nairobi. Roadblock mamoko nomedi apayano kaka ne sa medo sudo. Mano bende kane chal e kadak mangara kama jorim nyamburko nobede kod kinde matek mar chopo wuodhegi. Jowuoth bende ne chuno ni giwuoth gi tiendgi bang' kane otam geche ma gikadho. Apeyni ma ochomo kar jot mar jatend piny bende nomedo jiwi arita ka apaya kaka Kenyatta Avenue e kinde mamoko nobedo matek kata ne jowuoth matiyo gi nyamburko mag matatu. Wuok Thika Road to okoyot kech gi gari olorowa Guru Nanak to kendo kiwuotho town jogo gomi koro ikia ni dhi kon mane. Koneno kaka ng'at madhi Ngong Road ayudo ka tek ahinya nikech mondo awuog are Guru Nanak nyaka malo kae okoyot kabisa. Koro en mana otek. Kata kodok on jang'anyo nyoikre kendo opango ng'anyo diche ma kawuono, obila ma Nairobi nokayo lagi kendo keto kenge mano ni onge jang'anyo mane nyachopo e chuny boma Nairobi. Karode duto ne giloro. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Apisas mag obila mawuok e kidieny mag okwach kich, obila mag majoni, obila makedo gi jonjore ma manore gi gige lweny mager ATPU omonjo dala ja ohala Jimmy Wanjigi mayudore kar dak ma Muthaiga e buore Nairobi kendo loro rangach mare e seche mag odhiambo manyoro. Obila go mane okuor kar romgi ne nono nyamburko moro kido mar Prado mawachore ni ne oriembi kata ne iriembo e ng'we irititi kod joma poko yangore motelo ne juang'o nyamburko no e rangach mar dala Wanjigi kapok gilal miru. Obila ne ogoyo peksen nyamburko no kuom seche buora kendo kao gik mane giyudo e iye kaachiel gi yuaye nyaka tesend obila ma Central. Pod ok oyangore ni weg nyamburko go gin jomage, gin gik mane giting'o kod gima omiyo ne giweyo nyamburko no e rangach mar Wanjigi. Kata kamano, okil kamaloka mar Wanjigi Nelson Osiemo oyango ni ok ging'eyo gima obila go ne manyo. Demonstration makawuono. To kaka polisi riembo ji e town, obeno riembe kaka iriembo ji. Ginto koro gilawe nyaka e ot. Agare to koro nyaka koro wang'e ni polisi to golo kanye nikech mano to mtoke. Nikech kata ki aneno koseket the owner mar mtoka na e social media. Kaloso gi obila to ging'isa ni Jimmy na ntiere town demonstrate. Koro koriembe koro gima giwacho ni mtoka ni be nantie kode. To ne giyudo tiaga se mtoka. To mano kata king'iyo mano mtok Jimmy Wanjigi. Mok en mokwongo mose bi kae gi polisi mana madhi 200 ni damake. Kata serikal mokadho cha be nosetemo make nyadiriyo nikech mana kaka olose weche siasa ma wang'eyo ni mano ratiche moyienegi gi katiba mar lose. Koro mae ok en gima wendo. Mae en mana continuation mag gima previous regimes be osetimo. Thoth johala odiochieng' manyoro norem chopo e chuny boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mar 88 manochan bagi gi rawere ka johala manok manoyepo nochuo loro kaluwore gi luoro mar ketho mwandugi e kinde ng'anyo. Kaka Lydia Okeyo lero, moko kuom weg ohala e chuny boma ma Nairobi noketo jorit momanore gi runge mar keto arita makare ne dukni mekgi. Luoro mar kethruok kod kuo mag mwandu nodonjo ne weg ohala e chuny boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mar 88 manochan bagi e pachuka. Thoth johala norem chopo e bomano kama nok manoyepo kiny mang'ich noduogo loro e kinde mane tungni ochako bedo e chuny bomano e kinde obila kod rawere moko manok mane temo gudore mar chako ng'anyo. Jo ohala moko kar timo ohala ma Imenti House noketo jorit mwandu manobeda kicha girunge mar rakore gi ng'ata mane nyalo temo kwalo mwandu go. Wanajita Nairobi Business Community wameshirikiana wote wakiwa pamoja. Kuna pesa yenye wametoa watu wa kuturipa tukiwa wote venye tumeandikwa. Unaona kila mtu mwenye ako na reflector, kuna wengine hata wako na za green, si hizi tu za orange. Hao ndio wametupia hii kazi ya kuchunga mabiashara zao. Leo huku tuko kama security. Sisi kama jeshi ya street kwa huku security, wasivuruge mali ya watu, wafanye maandamano na uzuri bila kuvuruga mali ya watu. Wale wa kuiba hata hao wanajua kazi ya hii. Hawezi leta wizi wakiona hii. Wanajua kazi ya hii. Chuny boma ma Nairobi thoro bedo kod oganda modhuro ma en ataro mar odiochieng' makawuono kama kwan oganda nodok chien gi 90% gino manoketho ohala kata ne joting' jowuoth. Maisha ya leo sasa ni ngumu sana. Leo hakuna biashara kabisa.
Leo niko tu na 200 kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa hii. Kawaida huwezi kosa hata kama ni ngiri mbili zako, lakini saa hii kama uko na 200 bwana, si leo ni jaa tu. Juu pikipiki bado umezunguka unatafuta customer. Kuna pale unapata customer, unatafuta kila mtu wako tu zambio. Hakuna kazi hapa leo. Jo halamanok manodongi chuny bomano yor menyo ka uso abogrombe ne jong'anyo kod mondo moko matindo bende no kale mateke lweto bila mane tiyo gi iro malungo wang kod teko modhuro mar keyo ng'ata manoyudi e chuny bomano. Natafuta niko na mtoto ICU saa hii, hata nikikupea picha dawa zile nanunua 3500 per day. Ukikuja kazi ni shida na struggle. Niko saa hii na mtoto ametoka hiyo mtihani wenye wamelipuliwa hapa. Hawa watoto wametoka exam, haikupospondiwa. Hawa watoto hawana kitu, ni kalamu tu. Kwa nini wanapigwa? Wanataka tufanye nini? Tufanyeje? Hawa askari ni parents kama sisi. Tuko na machungu. Na hatukuji kwa street kwa kupenda. Uwezi kaa kwa nyumba. Utakaa kwa nyumba. Nikikaa kwa nyumba nitapewa hizo pesa za dawa, huyu mtoto kwa ICU. Nyakorom gajiwang mae chal mar chuny boma ma Nairobi kuonde mag timo hala nolor kabende kata mana jong'iewo ne onge. Kata kamano kipimo kod kinde mokalo onge kethruok moro amora mar mwandu kod kuonde timo hala manoneno kaluwore kod arita mager manoket kod obila gi jogo mane rito kuonde timo hala. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ng'anyo mar nane mane ochiki kod rowere ne okoneno e gwenge mag Nyanza mathoth ne ng'anyo mar tipo thoro bedoe e kinde duto ma iluongo ng'anyo mar sundo sirikal pachoka. Kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, moko kuom jopiny e counties makaluo kaachiel kod Nam Chumbi oyango ni onge tiende gidhi nyime kod ng'anyo nikech gisechako neno lemo kaluwore kod gwelo mag jokanyo mag ODM mane ochamo mumo odiochieng' manyoro kaka jotend migepe. Seche mang'anyo mar nane mane ochiki kod rowere mar sundo sirikal ne dhi nyime kidam e chuny boma ma Nairobi. Thoth counties ma Nyanza kod Nam Chumbi ne odhi nyime kod ngimagi kaka pile. E county ma Kisumu, yore mag wuoth e apeyni kod kar chung' nyamburko maduong' ma Kisumu kod weche wala e chiche mayudore bomano ne odhi nyime. Moko kuom jodak ma Kisumu oyango ni gimoro ahinya kod kwe mane nitie kaunti no kata obedo ni luoro omiyo ohala ni piny. Wan ndani ya sirikal makoro kod mar koko kijendo ng'wononwa owenwa thuolo wati. Wami sirikal nafasi wane monde gima gitimo. Kamilukri ok nyal tuoye. Ok wanya ng'anyo ndalo kandalo inego ndalo kandalo. Kono wacho mami sirikal thuolo mondo ti kendo wa kwane gi hayo maber mondo mi gilok Kenya. Kaka notamo jamano de dalaka. Mimi naomba kijana mahali wanalia kidogo waingie parliament wachaguliwe pia wao wakwae ndani ya parliament na itafaika, lakini maandamano ya kelele ya huko na huko haisaidii. Makoro wakwae jotend migepe makoro medonjo serikal kata machon mancho misiamgi nikoro miwa uru Kenya moro maja Kenya uksika yuago gik mancha wa yuago chien kajaga. E kaunti ma Homa Bay chendo mag wuoth kod ohala mapile bende ne odhi nyime ka jodak mawuok e kaunti no oyango ni sani gisechako neno olemo mag ng'anyo mosekalo. Koro gin kwe ema gidwaro, onge tiende gidhi nyime kod ng'anyo. Sioni haja ya kuwa na maandamano cause tayari tumeshapata minister mbili kwa hii government ambao si kuwa na kuweka mtu si kupatia kura. E kaunti ma Migori jong'anyo mane otemo limbo e apeyni mar ng'anyo kawuono, jobunge la wananchi kaachiel kod jo bodaboda olaw molal mero kendo chendo mapile mag wuoth kod ohala ne okong'ikore. Kane nitiere weche matindo mane jomoko ne kelo ni gin GNC to wayudo ni gimna jokuoge moko matindo ne watemo matek kabisa kaka wananchi ma watamore wach mofuo machalo kamano. Kech ok wabro yie ni Migori ka pile ka pile ene kumikethe mwandu mag jopiny. Migori tuko na minority leader. Watu wanataka nini? Mana kaka counties mamoko, e kaunti ma Mombasa bende chendo mag wuoth kod ohala ne odhi nyime. Mak mana ni kwan nyamburko kod dhano manie chuny boma ne ni piny kipimo kod kinde mokalo kaluwore gi luoro ni ng'anyo ne gidek timore. Obila bende ne okwor e chuny boma no mangima mar jiwo arita kendo rakore gi jong'anyo madine sieki. Watiuru kod serikal nikech kwe wadwaro.
ng'anyo no bende osemiyo ji asara mang'ongo kabisa. Kwan tayari mar maandamano, wan tayari ni kaka nosemijo muma kawuono ma jo chamo muma, koro wamigi nafas mondo giti. Vijande ose decide maber no maandamano rum adier, koro vijande gi miye uwe ukonye vijande. Kae kaunti ma Kisii kod Nyamira, kwe emane oneno kotenore kod ng'anyo mar nane kata kamano rakruok matin ne oduogo omienjo e kind rowere kod obila mane okuor e chuny bomago mar jiwo arita. Hatutaki Kisii maandamano kabisa. Tunataka wale masiasa wenye wamepangwa wasaidie rais wetu wa nchi ya Kenya, wamsaidie kazi. Tupe serikali amani na tupe rais muda ili atupange, hata kama tulimsukuma kidogo alifika ukuta na sasa amerudi pande hii. Tumeacha maandamano sisi kama interns wenye tuko under Gen Z, but tunataka tuambiwe when will we be confirmed. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Gavana Mameru e thuolo mar adek kendo othich oko e telo gi MCAs ma kaunti no ka itude gi tiyo marach kod apisi. MCAs 49 ogoyo mbulu mar yie thicho Mwangaza e telo ka 17 emane otamore kod wachno. Paro mar golo Mwangaza e telo ne ochwala kod jalup jatenda kweth manok e od burano Zipora Kinya. Giwacho ni Mwangaza ketho chike mag katiba kanyakla kod tiyo marach kod apise. Mwangaza yande othichi e thuolo mokwongo dwe mar 12 higa mar 2022 mana dweche adek tok donjo e apisi, kata kamano od bura mar Senate ne orese. Nochako thiche oko dwe mar 10 higa mokalo ka kendo od buch Senate ne orese. Doho mamalo nyocha otemo rese kuom chwalo bura ne duol mar jodongo mag Njuri Njeke, magikone to ne owacho ni ok nyal yalo ywaruok e kinde kod MCAs. And then Nick Mburugo went to Baita TV, owned by the governor, last night and said MCAs are planning to ban the assembly so that they can blame the governor. Could we have burnt ourselves here? Are we suicidal? If given an opportunity anytime, I can impeach honorable members, not the governor. They are the people who have really sabotaged the development of this county and not the governor. I'm sorry to say that. Those who didn't vote are 3. And then those who voted nay are 17. And the ayes, those who voted for the ayes are 49. All the members, the results are that the ayes have it and the motion is passed and the governor stands impeached by the County Assembly of Meru. Nyakwara Mugejwangi kanye mochopo godo e giko mar weche manyien okinyi makawuono. We asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel e Facebook kacha kama wantiere live. Vitalizo Chienga wuod game karariu wacho no mora ka entiere chenro okinyi makawuono, ka bende wacho ni nyaka sani koro ojende nyaka puonjre hore kalore ni negisekelo lokruoka. Bende wacho kae ni jotendwa mawuok e Luo owacho kanyo ni jotendwa mawuok e Luo wakung dhowa wa ae weche mang'enya. Marariyo wacho kae ni kuom mano pod oluwo chenro mara nyaka giko. Wacho ni Ruto nyaka koro kawe goyo siasa kata we goyo siasa gi jotend migepe mane ochiwo ne Kaluo osebedo kowacho weche ma ok owinjore. Nyakwara Mugejwangi yiena mar mondo mi akaw yeyo madundo bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of
the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa. Chakore Samuel wakelo ningoma mobedo pink design makare Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P Yonja wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco Maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Ngimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero. Kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo.
mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Okay. Den gi radhi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwara Mogejo ng'anyis ni bang' yoyo madundo tabo bedo kaduogo mar mondo mi atai e nonro mar gazet wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet momori okinyi makawuono inyalo dhi nyiewo tibedo pinye isomo e yo makare. Antiere kae kod jafwambo mandiko ne gazeta mar The Star mano Julius Otieno wadaka thuolo makende mar mondo mi walidhni gazet. Oyawre Julius ichiw nade okinyi makawuono? Oyawre inya chiw maber. Wachopo mondo wanane gima nie oboke odiochieng' makawuono mar tich abich mondo wang'isane Jonagin to kawuono oboke wacho nang'o. Aya gazeta ariyo makawuono wantiere god The Standard kaachiel kod Daily Nation Julius. Wach magimiyo pek anyalo wacho ni gin mana mago ma bet chalre kalure no odiochieng' manyoro ne waneno ka rowere obago ng'anyo bore Nairobi ka kata kamane counties magwa mag Nyanza to kwene nitiere. Jotend migepe nochamo muma odiochieng' manyoro moko kuomgi tok chamo muma nodhi limo apise gi moko kuomgi nobago ng'anyo kaachiel kod wach mano mar thicho oko e apisi e tielo mar adeka mano gavana e kaunti ma Meru Kawira Mwangaza. Mago duto e weche mag gazeta omiyo pek okinyi makawuono The Standard kaachiel kod Daily Nation. Kata kamano Julius adwa wachak kod gazeta ma Daily Nation okinyi makawuono kwa ng'iyo malo kanyo aneno komenya mago jotend migepe mano chamo muma odiochieng' manyoro. Nyaka sani koro ndike kanyo ni CS bear weight of expectation. Ruto insists on delivery. Jatend piny Kenya odiochieng' manyoro nowacho ni koro jotend migepe mosechamo muma onego bed ni giketo maino e tiyo ne jo Kenya e yo makare kendo gichuny gi duto ka kendo giweyo gikedo kod mibadhi e yo makare. Gazet ma Daily Nation be naneno ka ofuononwa matut kanyo gino momiyo Stella Lagata ne owe oko kata ne oko puodhe kaka jatend migawo mochung' ne kit chwecha e pacho kae. Kopogore kod mano weche mabende omi peka okinyi makawuono gin kotudore kod weche mag ng'anyo mane obedo odiochieng' manyoro maneno ka gazet ni ma Daily Nation omiyo peke it gazet mano mar 4, 5, 6 kaachiel kod 7. Okete kanyo ni a tale of chaos and uneasy camp. Kalure ni kuonde moko ne nitiere kod kwe, kuonde moko to ne nitiere kod rakruok mar obira makoni kod kocha. Gavana ma Meru be naneno ka omeny kanya. Adwa ni wachak kod wachni mar ng'anyo mar 8 mane rowere counties moko nopanjo nok giwuok oko ka ging'anyo. Gin ne giwacho ni wan kalure kod kaka jo ODM moko sedonje sirikal wasechako neno lokruok makoni kod kocha. Julius. Sani koro wane sirikal okwadwa weche mag ng'anyo e gwengewa.
Kata kamano nyoro ne nitie bang' wige moko ariyo adek kama ka Gen Z ne timo mobilization ama ne gitemo ikre online mondo gitim ng'anyo miluongo nane ma odiechieng' manyoro mondo gidhi State House gigol ker oko. Ng'anyo notimre Nairobi kende, ne ok wanene Mombasa, ne ok wanene Kisumu, ne ok wanene areas moko man waparo ni labda be ng'anyo nyalo dhi mbele kaka ne wanene chien kanyo, kaka ne wanene dwe mokalo dwe mar auchiel. Nyoro ne nitie ng'anyo lakini ne nitie mana e boma ma Nairobi. Kata kamano king'iyo kuonde moko taonde mamoko to ne nitie security mang'eny sana. Paro jogo nyooro polise giketo roadblocks kuonde mopogore opogore ba ne gimako Kenya mangima, lakini ng'anyo wegi jok manyowok Nairobi. Kata kamano jok manyowok nye ng'eny gi nyomak, nitie manyogo tear gas ng'eny e town, jok manyang'anyo be nye temo polise gi kite ba aparo ni polise nyo manage thwat ama nyo manage tieko teko mar ng'anyo kata mano timre Nairobi. Lakini king'iyo kuonde moko mane wang'eyo ni nyalo bet gi ng'anyo, kaka Gen Z ochak protest ama ochak ng'anyo, Mombasa ne achiel kuom cities mane nitie ng'anyo maduong' kabisa. Kisumu ne pok oloyo ng'anyo nyaka chieng'. Eldoret ne nitie ng'anyo. King'iyo kuonde moko kaka Homa Bay, kuonde moko kaka Eldoret. Lakini odiechieng' manyoro to ne onge ng'anyo kuonde kabilago. Aneno ka gazet ni wacho ni chal ka gima winjruok mar Raila gi Ruto emomiyo gwenge mag Raila sana sana nyonge weche mag maandamano ama weche mag ng'anyo. Nyalo bedo adier kop nyien tiyo ok manyal joka wuoyo Kisumu kucho sani wane sirkal. Sani ok wanyal okwadwa ng'anyo Kisumu kop gima wadwaro sani waseyudo. Tiende ni wasedonjo sirkal, koro onge haja mar ng'anyo ne sirkal mwanie iye. Aparo mana gima kata kiwuoyo gi analyst mag siasa wacho ni mano sana sana gima nyotemo miyo gwenge mang'eny ne onge maandamano odiechieng' manyoro. Lakini kata mano kipenjo jomoko wacho nitie fatigue, nitie olo moro ma jok mang'anyo gadier iluongo ni true protesters ama genuine protester nego kop gise ng'anyo kuom ndalo mang'eny. Then king'iyo be nitie jok manodonje kaka goons mane chako koro kelo omiyo maandamano ama ng'anyo go neno marach mane gidonjo kanyo gituro duke gikwalo ji gigo gik moko. Koro aparo ni ji be nyoluoro oko ko police be nyose won kiwuok oko to nitie goons madhi donjo kanyo, wan ok wadhi weyo, wadhi handle kaka goons mane matemo chando jo Kenya, matemo kwalo, matemo turo duke meg ji mondo gikwal gik makamano. Koro aparo ne nitie luoro moro mabe nodonjo kuom jong'anyo. Koro king'iyo kuonde mang'eny onge ng'anyo odiechieng' manyoro. Ka bende midhiambo manyoro tok ng'anyo makamago kano oserumo, nwaneno ka ogai mar obila yor kojolo mano Masengeli nowacho ni ne gimako ji 174 makoro itudo ni owuok oko mar ng'anyo e tok chik, ka giwacho ni ne ok gipuodho ng'anyo makamago. To mana kwaneno ka wadhi mana kwanyalo ng'iyo, king'iyo piny kanyo wantiere kod picha moko mokete it gazet mokwongo mano mar Daily Nation okinyi makawuono. Ing'iyo moko kuom counties, gin ing'iyo bathe kanyo nitiere miyo moro mane uso mano duma mare, uso duma mare mane county ma Kakamega, matene ni county ma Kakamega odiochieng' ne onge kod ng'anyo. To king'iyo bathe koni marakruok mar jopiny kachiel kod obila mano Kimathi Street bore Nairobi ka odiochieng' manyoro. To Julius, odiochieng' manyoro bende nyamburko mane donjo e chuny boma ma Nairobi kae ni tamo obila ne goyo gi piksin mar yango ka rowere mag Gen Z nitiere iye kata oyo. Koro penjo en ni ondik ni ma Gen Z pat wi ng'ato kose ne ging'eyo nang'o. Koro mane penjo maduong', lakini aparo police notemo loko ama change tactic magitigo mondo gitem manage sana sana yore mag ng'anyo. King'iyo ng'anyo moro notimre Nairobi tarik 25 dwe mar auchiel. Ji nowuok kuonde mopogore opogore. Ji nowuok Thika Road, ji nowuok Lang'ata Road, ji nowuok kuonde mopogore opogore. To jogi ng'eny gi ne wuotho gi tiendgi sana sana seche mane gibiro chal kagima ne gitiyo gi matatu. Koro wacho jomoko chal kagima ne matatu obiro. Koro king'iyo odiechieng' manyoro police nyo oketo roadblocks. Thika Road ne keto yoro Isambo Kucha, Lang'ata Road, Mombasa Road. Matiana ng'at mabere e town kama nyaka lori kanyo either iwuoth gi tiendi ama mtoka no lokore ama gibora mora ama ichung' kanyo nyaka seche man ng'anyo rum. Koro aparo ni ji mang'eny umia sana sana jok mowuok kaka Western Nyanjo ka joma kwacho nwa Bungoma wabiro kone kwa chopo Kangemi to loro kwa nyachopo town gi mtoka. Koro wawuotho ama ka boda makeli e town. Aparo nen chandruok kabisa. Aparo nen strategy mar police mondo mi otem
mondo ji kik donje town manyalo kelo ng'anyo sana sana chuny CBD ma Nairobi. Nyakwara Mugajwanga, wach makamani nyalo somo matut e gazet mar 4, 5, 6 kachiel kod mar 7 mano mar gazet ni mar Daily Nation kalore ne gimie peka e iye kono kachiel kod gigo mano bila otimo maneno ni kwe obedo e county ma Nairobi ka to bedo no odiochieng' manyoro wanyalo wacho ni johala no yudo lal moko kuomgi kata thothgi no koliepo kalure kod luoro ni jong'anyo nyalo ketho mwandu margi. Julius adwa no dhi it gazet mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 2 kanyo nyaka sani koro wanyalo mana dhi it gazet mar 2 kanyo wang'eyo ni odiochieng' manyoro jotend migepe no chamo muma mane kar jot mano mar jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro kanyaka sani koro no ka gazet ni mano mar Daily Nation onigi ka ni CS bear weight of expectations. Ruto insists on delivery. Nyaka sani koro gintiere kod ting' maduong' ahinya kuomgi. Kata kamano wang'eyo ni buch jotend migepe mokalo kata mokuongo mar jatend piny Kenya William Ruto no wuoyo oko kowacho ni moko kuomgi ok netie yo makare. Sani koro nitiere buch jotend migepe mamoko gintiere kod ting' maduong' ahinya maneno ni gitiyo ne jo Kenya e yo makare to maduong' mane jatend piny Kenya William Ruto wacho odiochieng' manyoro en rakruok kod wechego mag mibadhi. Julius kiparo gimomiyo ker no olo kama no wito ko cabinet mokwongo cha en kop jo Kenya noneno ka gima jogo ne ok ti maber ne ntiege chal ka gima ne gineno yore mag mibadhi neno ka jotend migawo mang'eny labda ne sungre neno ka gima ne ok giwinj gima ne jo Kenya dwaro emomiyo ker no olo cabinet moro cha koro nyoro osoya in ministers manyien gi tich mapek kopa ging'eyo gimomiyo jok mokwongo ka nogol nkop ne ok gitimo maber nogol nkop yore mag mibadhi nogol nkop yore mag sunga nigi chal ka gima gisungre ok giwinje gima jo Kenya wacho matine jok manyien gi nyaka lessons moko nyaka gisome gima nogolo jokan enang'o mondo kaka gidoga gima notimore cha ka en tich gitimo ber jo Kenya kika giyie mondo mibadhi odhi e migepe masani oseket gi no ng'ato kaka Mbadi for example makoro sani dhi treasury mosebedo kan gwete mang'eny kabisa wacho ni treasury mosebedo ka kelo yore mag osuru yore mang'eny matino koro nyaka oyud yo manyien nyaka oyud strategy manyien mar convince jo Kenya no adierwa no kelo ka seche mane nitie crisis to ero watemo timo kama mondo Kenya obed maber matino jogo nigi tich to kata kerwe gi nyoyie ne nitie gi challenge e cabinet ne mokwongo matine jok manyien manyokelo gi nyaka ti mondo kik gima notimre ne jok mokwongo ka timre negi sana yore mag ng'anyo ma jo Kenya ok oyiere gi ministers ama jotend migepe mag ker. To kopogore kod John Mbadi jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda manyaka sani koro wang'eyo ni wenge duto ng'eyo bende wantiere kae kod jatend migawo mar teko mano Opiyo Wandayi nyaka sani koro iwacho kae ni Opiyo Wandayi en bende onyalo bedo kama tek ahinya kotudore kod medruok mag nengo mag mauta mosebedo kwaneno e pacho ka nikech wang'eyo ni kinde mang'eny nengo mag mauta komedore to pek mar ngima bende koro chopo ne jopiny ne wawinjo e kinde mane dayo dhoge kata ni piedhe e nyim od bura kacha nowacho no bobedo ka osumo paro mano mar Attorney General mar mondo mi one kaka ginyalo rakore kod independent power producers mar mondo mi odwok piny nengo mar sitima ne jopiny e pacho kae gintiere kod ting' maduong' ahinya mar neno ne piny Kenya obedo kod lokruok bende wang'e ni budget tok kane oser wit oko paro mar chik mar omenda ma higa ni nitiere deficit kata mano bugo mar omenda maderoma bilion 346 manyaka sani koro John Mbadi nyaka ne ane ni bro bed kitimo nang wang'e ni nitiere budget no se ng'ada budget mano mahiga ni yes finance bill no se wito oko makines sani watiyo go finance act ma higa mokalo mabedo hosa wito oko kora kia sani watiyo gi mana ko onge court makendo oseloko paro sana yo mar finance act ma higa mokalo masani ngbe watigo bank court wito ama bang ker golo finance bill ma 2024 aparo ng'ama ngi tich kabisa gini en Mbadi ni kop jo Kenya nodhi ng'anyo ni kop weche mag usuru weche mag taxes weche mag finance bill sani koro Mbadi odhi kanyo to en gi budget hole mar bilion 346 akiano dhi tiyo gi rieko mane mamondo mi oyud pesa no mondo kik jo Kenya dhi ama serikal kik dhi medo holo oko kucho kop sani king'iyo go ma Kenya ngo sani ohingo trilion 11 mano pesa mang'eny malich kop ker wacho ni watiyo gi trilion 1.1 kila higa mamondo mochul go ma wan go kaka Kenya ama kaka public debt
en pesa mang'eny ma kambadi kaka nyose kao telo nyoro no nyako bed piny bong ong'iane to wadhi beto gi yore mage manyien ma wanyalo tigo mondo mi wa raise pesa mok wadhi holo pesa oko ama okwamedo usuru njo Kenya kaka sani usuru malo ni. Then iwacho story mar Wandai. Kata kiweyo story mar mafuta. Kwa pingi mafuta na serikali omedo VAT from 8 to 16%. Jo Kenya dwa mondo mano gol mondo duoke 18%. Then kendo kingiyo your stimo sebedo kalal seche moko kata mana secha beach businesses bedo affected Kenya mangima. Ntie areas mang'eny kata mana yoko rwa kucha yo gunja yo ganya kucha mapodonge stima. Ker jatend migawo mar energy Wandai nyaka ng'int koro gwenge dhi bedo gi stima. Mano en pesa, ok en pesa matin. To serikal wacho no onge pesa. Odhi bedo gi yore mag monyalo innovate mondo make sure na otiyo jo Kenya kata ka pesa onge kamano mondo jone kata ka pesa onge lakini jatend migawo ni osetemo kelonwa stima sani ok lal kabisa bei mar mafuta dok piny mondo jo Kenya bed ka negona dia ka jogi nokel to gitinu maber molo cabinet mano gol gi ker first mano dwe mara auchiel. Aya nyaka sani waketo wang'wa mar neno ni jotend migepego biro bedo katiyo e yo machalo nade ahinya kalo ni nyaka sani ne gisechamo muma mar chako tiyo ayanga e pachoka. Adoro dhi it gazet mano mar adek mar gazet ni mar Daily Nation Julius. It gazet mar adek kanyo wang'eyo ni nitiere jatend mano Stella Soi Lagata mane owala kata nogwel kaka jatend migawo mochung'ne kit chwecha. Kata kamano en jago makoro committee mano mar appointments ne okopuodho gwelo mare. Kanyaka sani ondike ka ni intrigues behind nominees rejection. Nyaka sani koro liekore ni nitiere moko kuom jod bura mane gitemo mar mondo mi oresa Stella Soi. Kata kamano nitiere kaka ne olos kod gi makoro gikiro oko paro mar reso Stella Soi oko. Bende nitiere mano amendment mane ochwala e nyima speaker mano mar od bura Moses Wetangula ma onego be ni chungo koso puodho Stella Soi. Kata kamano iwachore ni okong'ere kaka amendment makamano ne okir oko banka weche mathoth no setuch kowuok kuom Stella Soi Lagat. Aparon mamani kosechopo kamano to tich momi maduong' no koro bai ka dakika mogik kama sa mogik ok en gima ber aja lakini ka waneno sigana ni nitie woman rep ma Vihiga Beatrice Adagala notemo kelo chenro moro ma mondo omi committee mano recommend mama no wacho mondo mama ne kik mitich mondo lok paro no lakini kase mane debate chakre dakika mogik to dhi wacho no speaker na ane aonge committee no koro agolo wach mar review ama wach mar amending decision mar committee no oko. Matin ne gin ilongon political intrigues which moko mag siasa ma timre chien ma kianto ang'o mitimogi. Lakini kata kamano kani neno kapo ni luo yore mag vetting ama seche manego jogo koguno gi committee mar National Assembly ama mar Parliament. Jino neno kagima mama no luor matin seche mani penjo gi committee mano bedo chaired gi Wetangula. Jino kagima no luor matin sana yore kaka no duoko penjo. King'iya gi joma moko sana manong'iyo dhi mbele kaka kina Duale gini ng'ato kaka Kindiki gini joka na gin ne onge luoro moro mage aparo ne giseng'iyo bet mbele kop ne gin mabunge chon ne gisadhi kanyo vetting yo mokwongo koro aparo ne nitie luoro moro ema paro nyalo bet no kos mama lakini gik makabila gi ok nyal koso ni onge siasa iye kop king'iyo kata mana i cabinet mokwongo ne nitie mane committee mar appointment or reject ama tamre ne kik bed appointed lakini jod bura no loko paro no mama no yera paro ne luonge ne Malonza Penina Malonza lakini koro mato chalwa gima od bura no yiere na mama ni ok matin koro ker nyaka dhi appoint ama nominate ng'at moro kaka jatend migawo ni mondo oter nyinge e od bura mondo ogoye koguno kaka no nyalo yiero ng'at manyien e migawo no. Haya kopogore kod mano nyako na muge jong mani nyalo somo matut e it gazet mar adek adonwa dhi it gazet mar aboro mano mar gazet ni mar Daily Nation midhiero mapodi medo kwako mano governor e county ma Meru Kawira Mwangaza ma itielo mar adek MCAs mag od buch county ma Meru ne othiche oko. Wang'eni Kawira Mwangaza nothich e tielo mokwongo mana bang' dweche adek kende tok osedonjo e apisi mano dwe mar 12 higa mar 2022. Sani koro matielo mare mar adek. Wang'ene tielo mokwongo tielo mar ariyo od bura mar Senate ne rese kendo koro omedo bedo governor e county ma Meru nyaka sani. Penjo
en ni nyaka sani bende Senate biro rese kendo itile mar adek kose oyo. Ywaruok to sebedo mapek ahinya e kind MCAs e kaunti ma Meru kod Governor Kawira Mwangaza ka koro giseye no tiyo kod apisi mare e yo ma ok ni kare. Julius. Aparon mama ni okang'eyo gimomiyo telo te ma Meru ok ti kode maber ama ok oyiere kode sana ok oyie gi tende sana mar county. Nikop mama ni pok otieko higni ariyo aparo kore ko how tieko higni ariyo to koro ma impeachment mar adek. Iwacho no county assembly to gise the impeachment motion mose the county assembly gin abich, lakini mose bedo successful both nyaka senate gin adek. Makoro sani manyoro ni koro keto gi adek mar impeachment mose chope senate. Okapar ka kendo senate nyalo yie kop kanya temo ng'iyo grounds ama gimomiyo jogi golo mama ni okapar ka senate nyalo yie kop katiba gi County Governments Act oketo clearly ni inyalo gol ng'ato e tich gi yore mag impeachment e grounds mag gross violation of the constitution, gross misconduct and abuse of office. Jogne wacho ni mama ni ne okelo ji e tich, nondiko ji e tich bomedo wage bill mar county gi 500 million. Okang'eyo kamano nyalo bet adier kaka Meru nyalo beto gi wage bill ma more than 500 million. Ka Nairobi man gi staff 13,000 ni gi wage bill mar about 1.2 billion kila dwe. Then giwacho no mama ni ondiko ji mang'eny kabisa e ofise manyalo miyo mano en abuse of office. Okapar kamano en strong ground manyalo miyo ng'ato gol, lakini kata kamano sheria koro miyo speaker ma county assembly ma Meru ndalo ariyo mondo o notify speaker ma senate Amason Kingi. Kose notify then speaker Kingi dhiber ndalo abiriyo ma mondo miyo senators resolution mar county assembly ma Meru, then senators dhi amua kaka gidhi timo impeachment, whether idhi tere committee ama idhi timne impeachment e floor ama iluongo ni plenary mar members te. Aparo ni man gi modhi rito, lakini okapar kabisa kop kalure gi impeachment masekava chien kanyo okapar ka nitie strong grounds magolo Kawira Mwangaza e tich. Adona dhi it gazet mar 10 mano mar gazet ni ma Daily Nation kama ugai mar ODM Raila Odinga odiochieng' ma kawuono oluongo romo kod telo kata jokanyo mag duond bura mar ODM mar mondo mi giporane wacha jal mabro bedo kakao kar John Mbadi kachiel kod kar jolup jatend ODM kata jolup jatend ODM ariyo maonge ni nyaka sani John Mbadi yande en jakom mar ODM to ang'eyo ni Hassan Joho kachiel kod Wycliffe Oparanya ne gin jolup Raila. Nyaka sani koro nitiere wakeini manitiere duond bura mar ODM gin sani koro gichwalo mar mondo mi Gladys Wanga ema koro omi lemo mano mar bedo jalup Raila mane duond bura mar ODM. Asaso mamboka ni mar nation nyaka gi standard nyaka gi jok mase wuoyo go oko. Aparo ni Central Management Committee mabedo chaired gi Raila dhi romo kawuono mondo ging'e to vacant kama positions mane ma sani onge ji gi idhi bedo filled nga. To chal ka gima nitie winjruok e iye kono ni governor ma Mombasa nyalo kawo kar Joho. Then Secretary General Masani Edwin Sifuna be nyalo kawo kar Oparanya mondo Raila obed gi deputies ariyo kaka ne nitie choncha. Matine ne Sifuna gi Abdul Swamad ema nyalo bedo deputies mag Raila kapo ni gima winjore ama gima osetemo winjo ni en gima dier. Lakini nyocha be nineno ka ODM okelo Junet Mohammed mondo emobed deputy amobed minority leader National Assembly. Aparo na Azimio PG be nose yego wachno masani koro odong' mana ndiko ni speaker mamondo mi Junet Mohammed obed minority leader. Then iluongo na Misi Kaleba Misi obed chairman ama jakom mar Public Accounts Committee mar National Assembly kaka ODM no kalo bi Azimio PG bende no yie gi wachno. Kora pana na wach mag siasa labda gik moko nyalo lokore e meeting no, lakini warita ne mondo wawinja kop Central Business Committee dhi mana recommend NEC gin gidhi beto recommendation ama gidhi chiwo par gi ne NEC mondo
neko recommend ama nek mondo o notify ama o ratify gima gikalo Central Management Committee meeting madhi timbre kawuono. Anya kwara muge jong mani nyalo somo it gazette mano maraboro mano mar gazette mano it gazette marapar mar gazette ni Daily Nation kama koro imanyo jogo mabro bedo kakao kar mbadi kachiela koda jolup Raila ariyo ainya nyato tok ka jogo mayande hotelo kata telo wanyalo akena luongi ni cream de la cream mano mara ODM no se wala kaka joten migepe e pacho kae adono ngia ni machinglo mantiere it gazette marapar gang'wen mano mar gazette ni Daily Nation machinglo makamano aneno ka koro omenyo achiedh nade wanyalo wacho manitiere county ma Meru kinyalo mana ng'iyo machinglo makamano bende dwaro ni wayude achiel kachiel mar mondo minya kwara muge jwanga bende onene wachane ni ento korka kore oparo ni machinglo makamano onyalo interpret nade kwa ng'iyo nga motingo kibrit no wanyalo pongo gi wiwa ni en ng'a nikech sura manitiere kanyo wang'eyo ni en ma to tingo kibrit mondo ikayo ni Meru County to gora keni taya ni otemo mar mondo mi oliele kata okete mach to tamore kosenango to ntie gita maro bentie kanyo ma chalga gi igone taya no gita to kibrit maman datemo moko taya maonge kitambi no ka kitambi osoko kucha witu kwa kucha matin okonya liel aparon ma en ngero ama katud matamo kelo midhiero mantie e county mar Meru mobedo headed gi governor miluongo ni Kawira Mwangaza kalore gi impeachment mare manyoro jimanganyo koyie kode otemo wuoyo gi jogo ama gitemo wuoyo lakini chalka gima leadership ama jotelo mantie e county ma Meru okoyie kode ko otemo kaka unyalo moko taya ni mondo liel mondo Mwangaza ama lero nene county ma Meru lakini okonyal ren kop ugol kitambi witoko jogi osegole oko jogi okoyiere kode gitabe gore kanyo aparo en nangero matemo wacho midhiero mantie e county ma Meru sana midhiero ma governor Kawira Mwangaza nego kotemo ran county government ma Meru anya kwara muge jongin bende machinglo makamano kinene inyalo interpret yo machalo nade gita makamano bende wang'eyo ng'ama jatugo gita e county ma Meru nyakwara muge jwanga nyalo pongo gi wi adonwa teko dit gazette mogika mano mar gazette ni Daily Nation wang'iye kaka sani koro liekore ni chenro mano mar chwalo kwayo mar yudo hola mano jogo machano kata biro bedo kariwore kod kunde tiegruok mamalo nyaka sani koro iwacho ni applications makamago nitiere penya kalure kod jotelo mawuok e migao mar somo e pacho kae giwacho ni koso ng'eyo matuta kotudore kod new funding model mane jatend piny Kenya William Ruto oyango e higa mar 2023 mane mamiyo kwan jopuonjre mathoth matin kende ema nyaka sani koro osechwalo kwayo maggi nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere kanyo kwan jopuonjre madirom 1,150 275 mane KUPS oketo mar mondo mi oriwre kod kuonde tiegruok mopogore opogore nyaka sani iwacho ni jogo ma ose oro kwayo maggi mar mondo mi oyud scholarship kachiel kod loans gin mana 79 gi 38 kende matende ni kwana modonga bende wanyalo wacho ni nus poko apply nus ose apply marao 70 hivi kachopo kwa lakini kata kingeyo kata bena gi apply gita ka jogi wacho ni pesa mantie budget manomi Higher Education Loans Board nyalo miyo menda ama nyalo miyo pesa nyithindo mahawa atamalo 32 kende matina atamalo 68 mar nyithindo monog bendi mbalaria nyog bendi TVET oknyalo yudo pesa kop sirikal onge pesa budget onge emomiyo jisbedo kayo wakani new funding model ama model manyien ma serikal nyocho golo mar miyo nyithindo pesa masomo go e mbalariany josebedo kayo kata pero ka nyocha Raila wacho ne onego ben ka formula no gol mondo jodoge help machon cha formula machon mane miyo kila nyathi moko bagwan to jonyuol ne ngu uwezo mane ama ongo uwezo machal kama but kata kamano ka budget nyalo chulo nyithindo atamalo pradegario kende then nyithindo mang'eny dhi winjo marasa sana yore mag somo bang' timo maber KCSE adono ng'ima na it gazette mokwongo kende mano mar gazette mar The Standard kae to watiek nonro mar gazette okinyi makawuono Julius it gazette mokwongo mano mar gazette mar The Standard oketo kanyo ni Ruto's team of rivals nyaka sani wang'eni jotend migepe ne otamo muma odiochieng' manyoro kabende nyaka sani wacho kayo ni President Ruto admits to failures and urges servant leaders among
19 cabinet members sworn into office on a day dubbed Nane by Gen Z demonstrators Kenya kasani koro onyisogi ni onego bed ni koro gitiyo matek mana kaka ne wasewacho. Gazette mar The Standard anno kuketo picha mag jotend migepe mopogore opogore kata moko kuomgi manochamo mumo odiochieng' manyoro bathe kumoro achiel giketo ng'anyo mane nitiere e chuny boma ma Nairobi ka odiochieng' manyoro mano odiochieng' ma Nane mane rawere obago ng'anyo ka koro gimedo kwedo telo mar William Ruto. Wach ni mogik Julius Kawatieko. Aparo ni Gazette ber to kamonya lo ng'iyo kawuono kabisa en wach mar Central Management Committee ma Raila dhi chair odiochieng' ma kawuono. Nge josebedo katemo lobby, josebedo katemo gore ng'anyo yud lemoni ng'anyo mi position ni, lakini kawuono dhi ng'ere kop decision ma Central Management Committee dhi kawo. Amaparo ni kata National Executive Council no nek mar ODM nyalo kawo. Kora paro nen en story mar bet maduong' odiochieng' ma kawuono kendo wadhi neno ka jotend migepe manyoka ma nyoro odiochieng' manyoro ng'eny gidhi chako report odiochieng' ma kawuono. Wanene ka ginyalo wuoyo gi jo media mondo nyiswa gima gi expect kaka gi plan yore mag tero mbele migepe ma koro oseyier gieno. Then aparo ni ker pod aparo ni limbe moko mag yore mag Mount Kenya. Ang'en kawuono nyalo dhi kuonde moko e counties mag Mount Kenya mosebedo ka okosebedo sani kolimo kuom ndalo mang'eny kalure gi weche mosebete mara no ko winjore gi jalupne koro paro nitie gik mang'eny ma kawuono manyalo luwo mondo wang'isna jo Kenya kiny to kawuono ka mantie gima kama kama ker wacho kama e limbe ne Mount Kenya kata kamano ginyalo somo nyalo nyo gazette mondo ne ane gima mantie ko gin gi story mabeyo. No kom kauthulo Mario Kinyi makawuono mar mondo mi bi walid ne nyakwara moga jwang gigo mantiere gazette momori e kind The Standard ko Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibedo piny isomo e yo makare akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo kama twak otudore kod sirikal manywanda kik dhi mabor. What's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on radio. Tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke Hot 96. Yo sister. Niaje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe? Achana na hao watu. Ni mbaya. They will offer promise you. What a good promise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver? Dial *811*280# to get one over promise. Teka video na post pale NGC. Kocho pongeso kangeso sang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lindra Mugi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel. Ma chenro ma ok diher ni obayi. Ket alama e kalenda mari kendo warome chenro mar thum dag mor. Tugo koro eka iyo chacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachie. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pilo wacha. Nia nengi manyar kochia.
kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokero jomoero walo. Alokero matmanyisa gik moko. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Teacher Beach kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanja wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this week. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, saa 4 otieno. Benga oken benga. Ka ukiluongo nying Dr. Osito Kale. E gwenge mag Mabenjo, e Asembo, Ramogi TV olimo jabenga marahuma Dr. Osito Kale mar Nabi King. Kapo pod watugo tuka longo kana winjo thumbe wuonwa ne biro ga giri thum gramophone. Omiyo wasigande mopondo madibed ni ji ok ong'eyo maber. Koro ka beti osetho otieko higni 5 Anjeli bendo tho. Bende oketonwa e ler e wi jongolo manokalo e lwete. Mokwongo tho mar Omondi atimo ne mos kabisa. Tho mare no ochalo ng'ama asewacho no chalo ng'ama olwer bath pada konchiel. Tudri gi Solomon Atito Kafaya, Teacher Bishni e chenro mar ng'ejo thumbewa e Ramogi TV. Nyakwara Mogi Ajwang' machiegni e twak marwa mokwongo chenro mar piny okinyi makawuono kama dwa twak otudore kod sirikand Manywanda ahinya to bang'a odiochieng' manyoro kata tok odiochieng' manyoro mane waneno ka jotend migepe nochamo muma mar donjo e apisi ka koro gikuong'ore e nyim jo Kenya duto ka achiel kod e nyim Nyasaye ni gibiro bedo ka gitiyo ne jo Kenya e yo maber maonge mibadhi moramora. Penjo en ni koro sirikand Manywanda mane omiyo jatend piny Kenya William Ruto ogwelo moko kuom jogo manitiere opposition mar mondo miyo bioti kode biro bedo ka konyo jopiny e yo machalo nade to nego beni giketo maino e sectors mage maneno ni japiny in ka achiel kod an waneno dongruok ka achiel kod ber e sectors mopogore e pacho kae. Nyakwara Mogi Ajwang' mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod jalony e weche mag dongruok mano David Matinde wadaka uthulo makende mar mondo mi wago mbaka kata watwaga kotudore kod sirikanda Manywanda. Oyawre David chio nade kinyi makawuono. Oyawre achio ber amoso jothurwa duto ni oyawre uru kenda giro nudhi maber. Machiegni twak. Erokamano. Nyakwara Mogi Ajwang' kaka pile in bende nyalo tudri kodwa kokale namba mar ote machuo kari 3 mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yanga okinyi makawuono dagom mar mondo mi wawinja ne report manolos noa kod jafwambo marwa George Bati modiochieng' manyoro en bende no chopo achiel kachiel e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto kama jotend migepe ne chame muma. Jatend piny nong'isogi mar mondo mi giti ne jopiny gi chunya achiel kendo giked kod mibadhi. We wawinja ne monde.
I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya. Nyaka uti kendo kel dwoko makare. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. Mane ote ma jatend piny William Ruto miyo jotend migepe mochamo muma kawuono e par jot mare Nairobi. E kinde twak mare jatend piny onyiso jotend migepego ni gin kod ting' mar tiyo kod bidhruok, tieko mibadhi kod kothe duto kendo keto kenge mag kedo gi jomibadhi. The reconstituted cabinet therefore will accelerate the attainment and will build on this solid foundation already built over the last 2 years, but additionally will focus on the following critical areas. The first of these areas covers accountability and the fight against corruption. To enhance accountability and promote responsibility for the use of public resources, we shall introduce measures to levy a surcharge against any accounting officer or other public officer who has, by their action or omission, occasioned loss of public resources. Jatend piny bende omiyo jotend migepego ting' mar luoko i migepegi kendo kedo kod jotije manyawawa kokalo iketo lai mar yango jotije mag sirikal. To eliminate the ghost worker payroll fraud at all levels of government, we shall also implement a unified personal identification system for all persons working across all arms of government, including constitutional offices. Onyiso jotend migepe ni gin kod ting' mar biro kod chike mar konyo piedho kendo neno ni jotije piny owacho oyango ne jopiny mwandu magin go. Cabinet shall introduce a legal and institutional framework for mandatory and continuous vetting of all public officers. The same framework will provide the repository for wealth declaration across the entire of government under one office. Jatend piny bende onyisogi ni giikre mar loso chike mabiro chiwo arita ne ji machiwo maling'ling' ewi timbe mibadhi kendo tiyo machiegni kod od bura en ne ojiw kembe mathurka. And for this reason, the reconstituted cabinet shall consider relevant amendments to the Witness Protection Act to enhance appropriate incentives and forward the same to Parliament. The reconstituted cabinet will also collaborate with Parliament to develop legislative measures to promote local manufacturing, value addition, and job creation by restricting the importation of those products that can be competitively produced by our domestic industrial capacity. Koparo ne gini ting' momegi en mar tiyo ne jopiny. Jotend migepe mochamo muma onyisi mondo ne nigi keto chunygi e tiyo ne jokenya. The privilege to serve in positions of such high responsibility has come to you with an immense duty to do everything in your power to ensure that Kenyans receive the best services from the government efficiently, without discrimination, and without delay. I urge you, therefore, ladies and gentlemen, members of my cabinet, to go forth and from this day focus on delivery and dedicate your time and effort to the implementation of the various strategies, programs, and projects that the nation's transformation demand. Ne joma nyalo paro tiyo gi telo margi e chopo dwachgi giwegi. Jatend piny William Ruto paro ne jotend migepego ni gin kanyo e lo jopiny kendo dwach jopiny ema nyaka bed mokwongo. As champions of the nation's development agenda, you will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of their resources. I encourage you to make the people of Kenya your first and only priority, and to never let your own interests come in the way of your duties. Kakoro ofungu mar tich omega yanga kendo bendera koro fwadhore e nyamburko magi. Geno mar jopiny ni jotelo gi biro kelo lokruok ma jopiny osebedo go gi geno kendo loko sigana e telo mar piny Kenya kinde ma jatend piny William Ruto chako tielo machielo mar neno ni piny owacho mare ochopo geno mar jo Kenya. George Bati, Ramogi TV, par jot mar jatend piny, Nairobi.
David winjo kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso odiochieng' manyoro ka koro jotend migepe mage manowalo manyien ochamo muma matiende ni koro wanyalo wacho ni sirikal manywanda osechako tiyo ayanga e pacho ka kalore ni ng'ato kosechamo muma to mano koro nyisi ni ero koro osemiye teko mar tiyo. Penjo en ni onego bed ni koro gitiyo yo machalo nade mondo wane lokruok ma jopiny dwaro. Gino mano miyo jopiny owuok oko ka ging'anyo. Kata bedo no odiochieng' manyoro to koro jopiny moko nowacho ni oyo ok wabi bedo kwa ng'anyo kalore ni wasechako neno lokruok moko. Kata kamano lokruok mage ma sirikal manywanda ni onego bed ni kelo. Erokamano Joyce, ne waneno ka jo manyo milemo osechamo muma manyoro, kendo ne waneno ka wuodwa mano yudo korko omenda kocha en to nyo osedhi mane ofis kendo osedonjo mane tich ma en onge kata saa mar dhi timo homecoming, nonge saa mar nyasi nikech kamano mieno ne tich. Jopiny nigi expectation, jopiny nigi dwaro, kendo ka ji dadhi e ndara kotelne gi jenzi to kata ka jenzi ne pok ochopo higa mokalo ne waneno ka ji opong'o ndara kendo ng'anyo gi sufria e wigi. Jenzi bendo biro to gima timore end result ma jogi tenigo ging'eyo kendo expectation ng'ongo mabor modhi kata mane polo nikech wang'eyo kama wadwa ni wachope kaka jopiny mawacho ni expectation dwarowa. To koro penjo maduong' en ni to wadhi chopo kanyo nade? Sirikal ma ochako tich waluongo ni sirikal manywanda nikech waneno ka ker nodhi okawo jo mochung' koma ne wang'eyo ni opposition koma jo ODM ma orwako sirikal kendo nowacho ni odwa keto sirikal ma broad based ma inclusive nikech kane waneno sirikal manyicho oloso mokwongo kodonje telo jomoko nonyisowa ni macha shareholding government ne nopog lemo kaluwore gi migawono kata kanyono maniketo shares maniketo to mano fail kendo fail ker kabisa. Emomiyo ne ok dhi mokawo jogo moneno ni nigi lony mondo konye tayo sirikal mondo chopi. To wacho ni wadhi chopo kama dwaro cha to abiro wacho ni ooyo kendo an gi chir ka wacho ni ok wana chop sani nikech sirikal ka sirikal biro igni abich to igni abich gi ok obi timo the whole world gimora mora, en mana gi portion monego tim to time ma perfect. Emomiyo broad based government ni onego concentrate ni sani jopiny noseyuak ere kama wadwa dhi kete maino ok wanyal ting'o gini te to wadwa poge mondo bed mayot ne sirikal kendo bed ting' mayot ne jopiny ting'o. In kaka jalony weche mag dongruok David paro ni kuonde magi monego bed ni kete maino mar mondo mi japiny owinjane fungruok kata kama ni wacho ni ok nyal time te kalore ni nitiere gik mang'eny ahinya ma jopiny dwaro. Wacho ni sirikal ka sirikal nitiere kod thuolo mar higni abich higni abich onego bed ni gijipanga ni mae mwanyalo timo kata mae mok wanyal timo. Kata kamano maino to onego giket kanye mondo japiny owinjane fungruok kik jopiny wuog oko kendo ka ging'anyo. Maino kama onego kete ma japiny dwaro mabe ker ne ong'iyo kendo timo maber mowacho ni ng'ama adwa keto treasury en ng'ama nigi lony ma owinjore. CPA Mbadi Honorable en gi lony e sekta mano keteno. To koro maino mokwongo sirikal nyaka collect tax, nyaka many oshuru mondo ran go sirikal. To sama gimanyo osuru ni gima Honorable Mbadi koro nego timnwa kaka jopiny kik owe wachulo osuru moingo wating'o, kik omiwa mizigo moingo wating'o to owach ni joge sani ginyalo ting'o marom kama. Sirikal ng'ad budget ma ok emergency, nitie budget ma ka ok ong'adi to ok wadhi bitho. En ani koro expectation mar sirikal nigo biro dhi to the next government mabe ok rach nikech ondiek pok ochamo piny orumo. Pod sirikande moko biro to timo kamane ma oweyo. Ng'ato dhi mana gi keyone. Rais Ruto en mana gi keyone ma nyaka chopi. Koro jok mano yierogi ema dwa konye chopo keyoni to fungruok nyaka chop ne japiny ni kare lokruok mar manywanda ni dhi kelonwa fungruok e sekta mar japiny nyaka bundie yieng' mokwongo. Ok wanyal ran sirikal to wadenyo. Anyalo wuotho duk ta yieng' mano pod anyalo dhi tich mondo ayud law. Koro mano mokwongo. Sekta mar somo nyaka gikete maino. Sekta mar dongruok mar kor gwenge ma kendo rais notimo maber Wycliffe Ambassador Oparanya Honorable okete sekta madhi make sure kendo ensure ni dongruok wadhi neno piny e grassroots.
To ka jopiny oneno dongruok e grassroots ma pesa ochako flow, gima duong' ni japiny kacha cha o understand gik moko ariyo. Oyieng' to omenda be flow e gweng'ni. To gibro neno the fruits. Koki chako madongo, ok inyal chako gero gorofa to pok igero odakumba. Chak gi odakumba koki gero gorofa. Ato nyaka sani seche moko jopiny onego hore kuom thuolo maromo nade mar mondo mi koka gine ane moko kuom bera ma sirikal mar manywanda ni biro keto mana kiwacho ni kwatiyo kod ranyisi jatend migawo mochung' ne weche go mag omenda nyaka bed noneno kaka kata bedo ni nyaka chok usuru e pachoka to kiko bedo usuru mathoth ahinya mabiro hinyo jopiny gino ma jopiny osebedo ka yuago. Jatend migawo mar teko bende kono nitiere kama tek kaluwore kod lal mar stima manwaneno e kinde mane Davis Chirchir en jatend migawo mar teko nwaneno ka lal stima nitiere seche mang'eny ahinya nengo mag modhi bende ne idho malo. Jopiny ohore kuom thuolo maromo nade ka koro wane lokruogegi mondo ji kik kasre ni seche moko ne gichamo muma nyoro to koro kawuono ji expect ni usuru odok piny, nengo mauto dok piny, stima kik lal saka sa. Gima dhi timore ni gigi ok dhi timore overnight. Gima dhi timore ni odhi kawo muda to ok abi wacho ni jopiny ohore kuom dweche auchiel kata kuom higa achiel. Jopiny nigi thuolo mar ng'iyo ni sirikandni oyudo score marom nade, oyudo wamiye max marom nade, nikech sani wang'iyo 2027 ma idhi time yiero. Kanye ma kapok watimo yiero wadhi wacho ni yor teko mar stima ni ma bende ka stima lal sa ka sa to wayudo asara mararieya nikech nyaka tije matindo kethore, factory wa ok nyal ran, welders ok nyal tiye chichni wa, taonde wa ok nyal grow ka stima onge. To sani waseneno kendo wang'iyo ni tijni omiye ng'amwa e wing mar ODM. To ya wach mae, jogo mano pogne gi lemo mowuok e ODM ka gidhi gi fail, jo ODM ok fail, gidhi gi fail as individual. To ka gidhi gi faulu to jo ODM faulu to jo Kenya bu faulu. Ang'o momiyo ka gi fail to gi fail as individual, ka gi faulu to koro ODM te faulu? Gini ODM is a very strategic party. Makata kawuono a NEC meeting ang ni wiji very clearly. Onge gima andika mowuok ne jopiny e public manyiso ni sirikal manywanda ni nitie winjruok mondo gilose. To jogi obedo release as individuals mondo gidhi gikony sirikand mar UDA e tijgi. To gibedo released ni jo party mar ODM. Koro gin be nyaka giti matek nikech omigi tol. Koro tol ni giyier gima gitimogo. Gidhi derego koso gidhi tiyo kode nang'o. Ma jogi kama gintie gine akere keke. Emomiyo nyiso gini ka gifail onge ng'ama biro kawo failure gi to rwako. To ka gifaulu to wabiro kawo the glory kaka jo Kenya to kaka jo ODM. Jo piny wamire thuolo waore matin. To gima ng'eyo judiciary osebedo jokor jo piny. Nekech gibe giserealize ni mizigo mane ambitious Kenya Kwanza nigo, the ambition ok ne rach. Duaro gicha end result berni ne development mar Kenya. To the process mane gidwa chope end result was too rushed. Ne gidwa rikni ahinya. To mar ariyo, sama ne gidwa rikni cha, emane jomoko kuomgi ok tema no fail, makata ker bende no admit ni joma no yiero ka o fele to en adier ni jogo te ne ok ufele. Jomoko no tiyo maber. Emomiyo yiero jomoko to oduoko. To jomoko to wacho ni ine ok ichopo minimum requirement. Samoro oketo negi an kata ka ne wadhi school wan gi minimum requirement iluongo ni 60%. Yudo less than 60% pok ichopo. Samoro no keto negi the bar was too high. To jopiny ma bende wacho maber ni jogi ka kotiyo ging'e ni jopiny ng'iyogi. Ka wadhi e weche mag street thuolo ma wawe ok wanadog e street sani mondo wawe thuolo. Jenzi osetimo maber. To kwa biketo ni wabiro dhi e street pile ka pile. Kaluwore gi dongruok, sama wadhi e street adwa miyo chiwo mana example achiel. E chichni wa makaluo kacha wan godiochieng' chiro. Mondo chiro bed sondo wakacha tich adek manyiso ni jomo ohala nyaka dhi many goods magidhi kelo chiro tich adek mondo usi. To kose kelo chiro tich adek to jomoko biro wero tich adek madhi tero chiro katito chieng' tich ang'wen. To ka ng'anyo nitie chieng' tich ang'wen, jaohala makelo goods sondo tich adek cha kodhi kelo nikech onge ni onge ng'ama dhi nyiewo mondo ter katito. Koro uneno ka ng'anyo ni dhi affect development mar thuche wa.
maka wakete juma ka juma development dongruok ok dhi bete e miechwa pesa ok dhi flow tich ang'wen cha chiro cha ok bet nekech goods ne ko biro onge joma dhi chiro tich ang'wen mondo ter jambgi nyithindgi odhi skul gin emergency manyiso ni tich abich chiro ma tich abich ko yugi kacha sondo wakacha be wachakwa dok tich abich wang'eyo manyiso ni nekech ne wan gi ng'anyo tich ang'wen onge goods mwadhi ter chiro tich abich mano pesa ok dhi flow development ok dhi bede gwengewa koro wadhi kawo juma achiel ka wa prepare ni nekech chiro ne onge jumani onge ohala mwaloso kendo nenore ratiro kendo kitimo research tibiro yudo ni mana dieri manduk. Ato sirikal manywandani wang'eni e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto donje telo nodwaro mar mondo mi obed kod opposition matek kata motegno manyalo kete tesre kata kamano sani koro waneno ka osedhi e od opposition kendo gwelo moko kuom jotelo manitiere opposition kawacho jotelo nikech wang'eni John Mbadi yande en mano jakom mar ODM e kaunti ma Nairobi kae wang'eni Hassan Joho kaachiel kod Wycliffe Oparanya ne gin jolupa mano mar Raila duon bura mar ODM Opiyo Wandayi ne jatend kweth manoka e ODM to wang'eni magi e jogo mane wanyalo wacho ni ne giloso ahinya mar mondo mi giket sirikal tesre e sirikal manywandani bende pod wabedo kod opposition mabro keto sirikal tesre makata kwa tiyo kod ranyisi kata bedo ni iwacho ni ODM ka Mbadi giri fail to gifail as an individual ka gitimo maber to ODM biro bedo ka take glory bende opposition pod biro bedo motegno ma katiyo kod ranyisi Mbadi kotimo marach tikwede maonge dewo wang' ni wadong'en be no ja opposition wadwa Opiyo Wandayi kotimo marach en bende kwede maonge ng'iyo ni wadong'en be no wuok e odwa ka we wadhine mos mokwongo onge vacuum onge kama thuolo nitiere ni nekech oyier jo ODM odonje sirikal koro opposition ok bi bet gimotimore kae Honorable Mbadi gi timne of the gin sani gin executive legislature man parliament biro tia kako nego be notiyo kendo keto sirikal tesre to ka ok keto kamano power no podo bedo extended and donated power ma jo piny emomiyo the legislature mondo ket sirikal tesre maka jo legislature kunya timo tijno jo piny pod nigi thuolo mar time directly mana kaka osetime dweche mokalo koro onge vacuum jok mantie od bura pod biro keto sirikal tesre ma sirikal mwawuoye ni koro wawuoye about the executive pod biro keto tesre maka odhi marach koro odhi marach gi jogo te ebomiyo ana wacho ni the failure is for jogo as individual not wholesomely ni ODM is part of the failure is ok dhi bedo ni jopiny ofail wan wabiro keto sirikal tesre e od bura kendo kaka jopiny mano ooro jo od bura ka pod wabiro follow ni begino timre koro onge vacuum kanyo kalon ni nyaka sani bende odiochieng' ma kawuono ODM biro bedo kod romo margi mar yango jogo manyalo kawo kar jogo manowala odiochieng' manyoro kata jogo manochamo muma anno ka ote moro wacho ka ni Ramogi TV aluo twak machiegni daher mar chiwo puoch kod pak ne jo ODM mane omi jotend migepe but awachne gimoro ker marwa omiyo gi challenge maduong' kuonde ma oket gigo gin kuonde mani kod pek malicha bende ema jopiny osebedo ka ywakie Treasury Honorable Mbadi chako tich kod deficit mar bilion 3 energy kama Opiyo nitiere petroleum beche ni malo kabisa stima malala sate bende kwayo mara en ni giyie gitimo tegno ne jo Kenya te mano Shem Otho ote makare ahinya Shem Otho ma ichwalo no kinyi makawuono kata kamano kinyisowa ni neno wa ka intiere e gweng' mane sirikal mar manywandani kata bedo ni rowere mag Gen Z tok no mor kode ahinya kata kamano nyaka sani koro wang'eni kinde mang'enya kata e kinde mosekalo chien wasebedo kwa neno kwa tiyo kod ranyisi e kinde mane Raila Odinga mosore kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne waneno ka jatend piny masani ma kinde mokalo ne jalup jatend piny ne ofil ni nowe oko e sirikal mar manywandani bende wanyalo ng'iyo kuma kwa chope kwa ng'iyo kaka weche osebedo karingo bende jalup jatend piny Kenya nyalo wacho ni en koro we oko ahinya nyato gi sani makoro ene mano wacho ni ma sirikal mar shareholders kokte luto nombolu to iniwe yoko kata kamano nyalo wacho ni jogo mok noloto ne giombulu sani chieme mesa chiel magin bende gi chieme ero kamano Joy gima timore nyaka ofil ni enoko to ni ok ene iye to gima ber ni constitution mane wapas omiye security of tena nikech rais ok nyar riembe pod ene i sirikal ma onge gimoro no wacho ni enoko gimotimore ni positions mane okete joge
mabe ofelo kotiyo ema koro winjo ka pek nitie nikech jomane odhiro mondo bede e sirikal koro goloko owene jok mane ok ogocho ogone sirikani thuolo. Wiye wil ni Rais Ruto ne nie mesa achiel gi badi ne gine ODM te ma wacho ni oomo jomo opposition oomo mana jok mosetiyogo to nyaka wang'e ni mondo Ruto himself mato kata waere kata ok waere en ok ohero ng'a failure to jok manoketo kuome nokonye ofail terribly emomiyo koro omanyo jok mong'eyo en go gadieri ni jogi are trust. To namba 2 kwang'iyo history President Ruto setiyo gi Raila kendo ed student mar Raila Odinga. Onge chieng' ma student obedo mariek moingo japuonj. Emomiyo kano temo keto baba oko mar sirikal to duogo realize ni no japuonj na pod nitie adhi amanye to miye ni kar ka syllabus ni to ne ok apuonji koro we apuonjigo rwak jogi tibiro yudo kwe. To kanyo rwakogi ng'anyo rumo nikech ng'anyo nyoni mane boma e chuny boma ma Nairobi to benyo ok olich en ani koro gima notimore ohala manyo ok odhi mbele. To kako dhino it has fizzled out nikech baba ma is the teacher modong sani ni wacho ni Moi is a giraffe to sani Raila Odinga is the giraffe ma ontie sani osedhire monyise ni koni to ne ok apuonji koro tim kama tidhi yudo kwe kendo sirikal dhi ringo maber. Koro sirikal manyuolre odhi succeed nikech